Jodak mawuok e location ma Central Kadem e sub-county Manyatike yuago monj ma kinde ka kinde ma itimo kod rao ka gidwaro mondo bad migawo ma ochung'ne rito le mag bungu KWS oreski. Juma nigi ler mathoth. Monj ma itimo kod lego mag bungu ne oganda ma odak alworano mar Nam Lolwe e sub-kono Manyatike e kaunti no ma Migori ok en gino mawendo. Monj ni ma itimo to ahinya kod repe osekelo lal mathoth ne oganda. Ega ka ega dokto jowabe utege rebe go piny. Nyaka sani repe osenego sani koro ega par karao nego ji. Rao nego le dhie mier kendo lawa ma neg chiaye. Koro kang'eyo ni sirkal opidho mana chiachgi tok ketho gige ji nikech kata mana wan ka wan gi chiaye ka odhi oketho puoth ng'ato to ka wuon puodho kawo ni okang' to chuni nyaka ang' ichul. Koro mar sirkal ma gin le ma gipidho mondo konygi miyo gin kam ok ginyal dewo koketho gir raia. Moko kuom oganda osewito ngimagi, moko oyudo ng'ol mane ok gichano ka mwandu mathoth ma oting'o jamni bende koro osenegi kod repe ma osebedo ka kwayo landa nyaka e mier. Higni 22 mosekalo kane rao moro biro e dala nonego na diek 11 ma dong' nono to diego masebedo ka konyora godo ka chulo go school fees ne nyithindo. Nam kocho tamo gibiro e miere gi other areas bed safe mondo dhano bendo bed safe kik human conflict bedie. Sani jodak e location mar Central Kadem bende koro dak kod luoro ma okalo kaluwore kod monj ma itimo kod repe. Ruoth morito location mar Central Kadem Philip Opolo wacho ni nitiere gwenge ma chenro mag wuoth rumo kar saa 3 mar otieno nikech repe koro wuotha helu nyaka e kor gwenge e sechego mag otieno. Kidhi king'ado kata area mar Angugu gotieno kidhi Nyora gotieno wuodhi kokalo saa 3 ok ibi ng'ado barabarano nikech vegetation be noduoko ma vegetation titie miere jomanyero wuok kata kecho kata bed ni ji mathoth osito mwandugi kod joheragi kaluwore kod monj ma itimo kod repe e location mar Central Kadem, oganda gi wacho ni pok giyudo chudo moro amora kuom duolno marito le mag bungu. Osesando jowa mang'eny. Mama moro ni Eska Nyora osedhi Homa Bay di beach mama mudi machile no Homa Bay di tiyo go ingo medhe is it true or so true compensation record jo ero ni KWS samani biro to gibuogo mana rewe gibuoga. Koro naluongo jo wildlife mondo gibi gi assess kane gibiro ne gikona ne gibiro compensate pod ok aneno compensation moro amora report to ne gidhigo kendo na fill form. Oganda gi ma osebedo kod lweny kod le mag bungu kuom higni malach dwaro mondo koro piny owacho koro ng'iyo mar tieko midhiero ni ka gin giwegi pok gikawo chik e lwetgi. Juma, Ramogi TV, Migori.